target ni en siling iwacho ni limit ni en siling 500 kese kwa siling 500 nok mi siling 500 onogono mane hustler fund nitiere omenda ma sirkal natero ni idhi kanni mane maparo ni penjo mana paro ni moyud nade ahinya ni sirkal ni gimo wase yudo kodgi giero yao funds ok ne gichako gi hustler fund sa pani gidhie women fund chane giluonge ni biashara fund kendo sani koro gin gi housing fund nandro ni gima wuok ne gi ahinya en fund ni to mae kama jopiny kaka ken ong'e gimopenjo ni ok onyal yudo saving ne to king'iyo history mar hustler fund kana ng'iyo bang'e kana yudo ni jok mano olo omenda ni thothgi ok ochulo thothgi ok ochule koro oken onge liquidity ma bende ka ing'iyo lifespan ne to samoro biro gore piny ka ok gidok ne sirkal mondo omedgi pesa nikech ka ji ok duok pesa ma giolo to nol gi pesa mane jomoko save koro pesa michulo joma no save gi to dwa wuok kanye kamano mane penjo maduong' nikech karamna hustler fund omenda ma bende koro kose juogi omenda baka ma bende penjo en ga nitiere ni omenda gi biro bedo ke miaka rang'o aparo ni nitiere bugo mathoth ma bende nek bende piny owacho lero